Nya kwa Ramogi en tarik prario kod chiko dwe ma achiel higa mar 2020 karoti kamano mrama intiere chenro ni mar Migago kama urokelo ni weche manyien ma timore pacho kae koda mago bende matimore weche mag tuke kikidhi mabor to mokwongo magi weche maomiyo pek odiochiengni makawuono. Jodito mag Azimio la Umoja twak gi jopiny kawuono e alap ma Jakaranda e kinde ma jatend Kenya William Ruto to olimo Narok e lamo mar erokamano. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Piny owacho chungo chenro mag gero pewe manyien mag adhula e pacho kae. Sani wadhi chako pur. Pok waneno gima kaunti osekelonwa e ground gi sani. Ma wanyalo wacho ni koro sani ikruok mar jopur ma Kigoto kata ma Homa Bay County wango waonge go. Tinga biro ka imiyowa gi sani gi pesa man malo. Jopur mag gwenge mag Kigoto ywago sir mar sirikal mondo okonygi e jiwo kambi mogo mar Kigoto. Machiegni nya kwa Ramogi in kod thuolo mar tudri kodwa en namba mar 336 kinyiswa kamaro mrama intie kod pachi e weche mag Migago. Nya kwa Ramogi nyinga en James Opondo. Bang ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga sundo johera mage mondo obuon tend Kenya kwanza motele kod jatend piny William Ruto moko kuom jokanyo mag Azimio ka gavana ma Isiolo Ibrahim Guyo to kone okorwako parono ka olero ni jotelo mane oyier gi otiko mar Jubilee biro siro kendo tiyo kod William Ruto. Gavana Guyo kane loso kod jopiny county ma Isiolo jiwo jotelo mondo oket maino e tiyo machiegni gi jogo ma oyier e lemo mag telo. Duond bura mar Jubilee ne oyudo okombe mopogore e county no ma Isiolo. MCAs ma Isiolo bende koro ojiw mondo owere kod siasa kendo ket maino e tich. Wale wamechaguliwa hapa juu, governor, senator, women rep, MP North na MP South, tumechaguliwa kwa tikiti ya nini? Chama gani? Tumechaguliwa kwa tikiti ya chama ya Jubilee. Mimi nataka kusema hapa sisi kama viongozi wa kaunti ya Isiolo tutafanya na serikali ya William Samoei. Tuko pamoja? Mmekubaliana na sisi? Hebu muweke mkono juu kama mnataka tufanye kazi na serikali. Na tunaomba viongozi wale wengine, kama wewe umeangua kiti, upumzike, ungoje miaka 5 ifanye nini? Alafu rudi kwa wanai. Useme Guyo ameshindwa na kazi, amela. Nipatie ndio nafasi ndio. Wananchi wataweka sisi kwa ratili wakiona Guyo hajashindwa na kazi na mimi sijashindwa na kazi. Hii kazi nitachapa kabisa. Mmeona Garaba mimi mara ngapi? Mara ngapi? Na sijakuja Garaba kufanya starehe. Nimekuja Garaba kuhakikisha wananchi wa Garaba wanapata huduma ya serikali. Jatend migao mar somo Ezekiel Mochogo singoni ne jonyuol ni chudo mar junior secondary biro tim gi piny owacho ma onge dok chien. Mochogo ma oloso e county ma Marsabit wacho ni singo mar chulo omenda mar shillings 15,000 ne jopuonjre ka jopuonjre pod ok olokre kata matin. Atamalo 25 mar omenda no dhi donjo e chenro mar gedo mar laboratory mag geto neno ni jopuonjre obedo kod lwasi maber mar somo. Ne oloso nyasi mar chiwo sir mar omenda mag somo ne jopuonjre ma Marsabit. Chenro no ma ichwalo gi tend county no ma Marsabit. With today's scholarship awards to the 1040 beneficiaries seated before us, I can proudly and confidently report that the Marsabit County Scholarship Program has benefited 2,650 secondary school students since the year 2019. Hiyo level ya junior secondary inahitaji ya kwamba lazima tuwe na laboratories kwa kila shule. Kwa hivyo tutatoa 25% ambaye ni 4,000 kwa mwanafunzi kushirikia ujenzi wa laboratory.
Lakteche maneni e opara manyime e reso jotuo manayudo coronavirus higni 2 mokalo oseyo piny owacho kuom jwang'ogi kendo chungo oraka mane omigi bang' tiyo matek kendo reso ngima oganda. E twak margi kod jofwambo gikoni ne gitiyo matek kuma kata kamano ne owito moko kuomgi ne owito ngimagi. Bende piny owacho ne okomiyogi kata mana okumba mar thieth kata bedni ngimagi ne gikete kind akuru gi asumbi. Gikwayo piny owacho mondo omigie kata mana tich kaluwore ni thothgi ne owito tijegi e ute thieth mane oriko gitie bang' chiwore mar tiyo kod piny owacho. Wawe tich, wabiro savo jo piny kaluwore gi midhiero mane wan go mar COVID, but nwawe tije wa moko kwa biro mondo wasav jo Kenya kendo wati kendo wa make sure ni COVID oko spread ne dewa ne joma ni dala, but kane contract orumo no gi consider wa koro ne giwewa sani ji onge tich waonge tich kaka ineno wakani watagore kamano. Koro government no akwayo mondo oti kodwa kendo omedwa kata ka ketwa kumoro wati mondo wamed savo jo pinywa gi chuny kaka no savo gi chon. Referring back to 2015, there was Ebola, and there is these people who came out to respond to it. Actually, the government responded and absorbed all of them and rewarded them permanent and pensionable jobs. But for this group, all they were to do is just tell us your contracts has just ended. We are not happy, and we are suffering out there. After our contract ended, there was an advert which was put on the MOH website of the same job which we were doing, but after a week it was pulled down, and there is nothing has been communicated back since then. Governor Mabusia Dr. Paul Otuoma kalure gi luar mar rang'iny mar somo e gwenge makono. Otuoma ma oloso gi jopiny kanisa mar Lwanya Catholic Church mani Matayos okoni piny owacho mare sani loso aput moro mar nono kaka inyalo resi somo e kaunti ma Busia. Oyango ni apudno dhi riwo jokanyo mag sekta mar somo, jotend din, apisas mag sirikal, jopuonj e kind jokanyo mamoko. Elimu yetu hapa kaunti ya Busia imeenda chini sana, na iko vitu mingi inachangia. Nimeambia county commissioner aambie wale washikadau wa serikali kuu, sisi watu ya county tunataka tuwe na mkutano. Matokeo imetoka both ya primary ya secondary, na tumeona vile eneo yetu hii imefanya haijafanya vizuri. Tutaita watu ya kanisa, walimu, parents, wanafunzi, viongozi, sisi wote tutakuja kujadiliana na kujua shida ni hii na kwenda mbele ni hii, na kila mtu afanye kazi yake. Kawuok kaunti no Mabusia wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama ni jopur mawuok e alwora ma ogerie kambi mogo ma Kigoto kwayo piny owacho mar kaunti no ma Homa Bay mondo oresgi e yore mag pur kaka yorno mar neno ni kambino omiyo odhi nyime kod tiyo. Kaka George Batilero, jodakgo ywak ni akweda ma oseneno e yore tayo kambino nyalo thiro chenro mage. Dweche 2 nyaka ne ayanga kambi mogo ma Kigoto e kaunti ma Homa Bay. Jopur manitie alwora ma ogerie kambino koni gin kod midhiero mar pur kaluwore gi nengo mwandu mag pur mani malo, ma giwacho ni nyalo nego chuny jopur kendo thiro kambino. Sani wadhi chako pur. Pok waneno gima kaunti osekelonwa e ground gi sani. Ma wanyalo wacho ni koro sani ikruok mar jopur ma Kigoto kata ma Homa Bay kaunti wango waonge go. Tinga biro ka imiyowa gi sani gi pesa man malo. Onengo bed ni county sani no kelonwa tingni mapuro no a lower price ne kaka wan jopur, affordable price monyalo konyore kaka wan jopur. No nengo bed ni pur sani giseketnwa kamoro mane kodhi no se county mose kelnwa kamonge no dhi purchase go kanyo gi price man piny. Gichayo telo mar kambino magikoni oloke girgi giwegi kata obedo ni gima ne omiyo chak kambino ne en mar jiwo jopiny e yore mag yuto
kakata pi ma okunye kambino jopiny ywak ni okonygi. Kigoto kaka en factory mokel kani poko serve jo Kigoto kaka wadware. And mane momiyo seche moko ng'ur wuok e konde koni gi kocha. Omiye jomoko mango kaka margi giwegi asif ni en property mar ng'ato. Wadwaro adieri mondo wabed godo ei kambi ka. Gima onego timnwa ei kambi kanyo kaka ng'ato nosewacho ni pi moro ni ei kambi kanyo onego kony jopiny. Pigno onego gol mondo konywa. Rebecca Ochola mane ochiwo lowo ma ogere kambi ma Kigoto owacho ni ne otimo mano mondo konyruok obed machiegni gi jopiny, ka onyiso jopiny mondo kik bed ga chaya e kindgi giwegi e yore mag ndiko ji e tich. Awinjo pinganisi moko ma wacho weche moko niya ni jomokel tie factory ni jomoko somo to factory ni kata ka jomoko somo to jomosomo donge nitie bank magunga ok gioro application to gidhi ti e ofise makocha ka to giwenwa marwa mar mokwani mon ma ok osomo gi otie gi chuo moko somo. Bang' kambi mogo ma Kigoto chakorego mogo ma idendo ni mokwa kendo kelo geno maduong' e chuny jopiny ni ngimagi dhi lokore. Kwayo margi en ni tend kambino kod piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo ket lai mong'ith mar neno ni kambino ok opodho. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom lipodno. Ka wadhi nyime oero ni jodak ma Mwea e kaunti ma Embu josundo jatend Kenya William Ruto mondo mi odonjre mar tego ywaruok e wi weche lope ma oseyware kono kuom higni ma ok tin ne 50. Jopur kod jodakgo ywak ne tend riwruogno jodongo ma Mbeere ma giwacho ni tiyo kod riekni moko ma ok ni kare thiro ratiro mar jopiny yudo obok mag lo kata title deeds. Giwacho ni atamalo 95 mar lope ma Mwea ne onge kod ywaruok mana ni sani jodongo Mbeere oketo obadho moko mar temo keto ni ywaruok nitiere. MCAs ma Mwea Ward Job Itumo wacho ni ne ok ni kare mondo mi hazina shida hata pate ya Mwea, na nikiongea mambo ya Mwea najua president anajua ni ile Mwea ya Karaba sababu alikuwa hapa over 50 years watu wajapata titles. Serikali imeenda ikaprint titles ikafanya mambo yao ikamaliza titles ziko hapa Kiritiri, alafu ka group kanaitwa Ngome kanaenda kotini na ni wale watu watokagi kotini. Sasa wameshika economy ya entire Mwea sub county, a whole sub county, because ukikuwa na title hapo tuko na Tana River, unaweza nunua nduthi, unaweza tengeneza shamba yako ukuze na tuanze bottom up hapo. Vile tumewaeleza kwamba serikali ya county government ya excellency Cecily Mutito Barire inaangalia sana mambo ya development na tunaenda kwa speed kubwa zaidi kwa mambo tofauti, na hata hapa Mwea tumefaidika na the proposed Makutano market na zingine zinakuja mambo mengi zaidi zile tunajua governor amepanga. Kwa hivyo wale wameanza kuingia mambo ya distractions kutuletea mambo zile sisi hatuelewi, tunawaambia wakome kusema mambo ya sub county ingine, county ingine iitwe Bere. Mimi nafikiri hiyo ni distraction ya development ile tunaendelea nayo, ile governor anaendelea nayo. Na wapatie governor nafasi atufanyie kazi, because kupeleka hii kesi ya title deed kotini ni kusema governor atafanya maendeleo Mwea. So tunaomba serikali kuu ambayo imeongozwa na rais wetu ambaye tunampenda Samoyo Arap Ruto aangalie maneno, apatiane presidential degree. Watu wa Mwea wamekaa hapa na tulikuwa na yeye hapa wakati wa siasa, na tuhakikishia akiwa president wa nchi ya Kenya hizi title deeds za Mwea atafanya watu wapate title deeds zao. So tunakumbusha rais ambaye tulikuwa na yeye hapa Karaba pale tumesimama leo, watu wa Mwea angali wanaendelea na kuumia. Title zile zilikuwa zipatianwe, sasa zimezuiwa na watu wanaitwa Ngome, watu kidogo kutoka pale Bere, wazee ambao hataki watu wa Mwea waendelee. Na sisi kama viongozi wa Mwea tumekataa hii maneno.
Migago mochung'ne mwandu manie bwo lowo kod mag nam koro jiwo jopith rech mondo oluw chike kod lony mag pith rech mar geng'o lal madipo ka giyudo ka gidhi ataro mar lony mowinjore. Jip makamae biro tok kane jopith mag rech moko e kaunti ma Kisumu kod Homa Bay yudo lal mar omenda mohaw bilion 1 kaluwore kod tho mar rech e cages. Polo nigi ler mathoth. Jopith rech e nam lolwe mane oyudo lal ka rech buora notho e giko higa mokalo pod temo ywayo geno mar duoko pith e wang'e. Migago mochung'ne lupo jiwo jopith rech mondo oluw okenge madwarore kendo oti kuom tudruok gi jolony e weche mag pidho rech. Watu wapewe maelezo na mafunzo kwamba ukibeba ile kiji yako na kupeleka kwa maji inataka na utaratibu. Aput mane nono tho mar rech e nam lolwe noyango ni gik mane nyalo kelo tho rech gin kaka chilo mawiyo rech, muya matin, lit mang'eny ei pi nam kaluwore kod lokruok mar kor lwasi, pidho rech kuonde mathany kaachiel kod koso lony makare pith rech e kind rem mamoko. Kuna wengine ambao wanaweka pale ambao haitakikani. Pale ambao maji urefu yao iko very kidogo. Sasa tukiwa na ile uchafuzi ambao ikitokezea inaua samaki. Kaluwore kod lipodno, jopith rech noyudo lal mipimo kod omenda mohingo milion 900 ka jopith ma Kisumu County ema noyudo hinyruok marach e ufukegi kuom lalo omenda mohew milion 800. Lal makamano bende nonyiedhore Homa Bay County kama jopith rech nowito milion 43 kaluwore kod tho mar rech. Piny owacho jiwo jopith rech kod jolupo mondo orit chike mag bero alwora mar nam kendo gisik ka gigwelo pach jolony kinde ka kinde mar geng'o midhiero mar tho rech e kind mamoko motenore gi jiwo mwandu mag nam. Polo, Ramogi TV. Kweth mar Azimio la Umoja ka otelnegi jatendgi Raila Odinga chopo mar twak gi jopiny kawuono e alap ma Jakaranda e buore Nairobi. Raila igeno ni dhi twak ewi weche mamulo chal mar piny Kenya e kinde ni. Motelo Raila oyuoro e alam e kanisa mar Jesus Teaching Ministries ma ni Donom kama obedi alam ka pok ochopo Jakaranda. Wadhi achiel kachiel wanene kaka weche chalo e kanisa. If you go to every state in Kenya, you'll find people throwing fire. Yes. Amen. Everybody has become more fire. Amen. So I just wanted to address those who are watching me and those, so that when the leaders are going to speak, I know they are going to address those issues just to help us. We as Kenyans and GT members, I just wanted to address them, those who are watching me, and because our leaders are here, I know they are going to give us direction. Given that they are the political class that we are having in Kenya, and others who are not here, it's also good to speak the mind of believers. And the politicians can make or break a nation, because they are representatives of every person in the nation. And looking at the past election, we had two major parties, and from the results you can see it was 50-50. So that means they are representing 50% of Kenyans one side and 50% of them on one side. So whatever political statements they make have consequences. And any development to take place in Kenya can only be authored and guided by the politicians who are the political class. And if they support development, then Kenya is able to go far. Amen. Amen. I want to appreciate the political leaders who are here. They have taken, since elections, a very firm decision to maintain peace.
which is a great achievement for us Kenyans. Amen. But as it is today, things are not good on the ground. Yes. So we need to take individual responsibility as politicians so that we can grow this nation. Amen. That is those in government and those who are not in government. Given the fact that your word is final for Kenyans, and your direction is what will guide Kenya to the next level. Because everybody is depending on you in Kenya. Across Kenya, people respect all politicians. So it is time today. Nya kona mgojoan kendo wadhi achiel kachiel e lap ma olentimama mantiere kaunti ma Narok. Kamwiro ni jatend Kenya William Ruto yoro remo mar lamo mar duko erokamano e pap no ma olentimama stadium e kaunti no ma Narok. Jatend piny oten ge jalupne Rigathi Gachagua, jotend migepe Musalia Mudavadi kod gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu e kind mamoko. Wadhi achiel kachiel onjone gigo matimore e pauno ma olentimama stadium. Ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, kama taifa la Kenya tunajua makuu tunayapitia, sio kwa sababu ya uongozi wako, labda hata sio kwa sababu ya uongozi zingine, lakini kwa sababu ya hali ya uchumi duniani, mipango ya climate change, labda mipango mbaya hapo awali zimesababisha hali kutokuwa sio hali. Na hivyo kwanza kumkimbilia Mungu is safe haven, lakini muhimu pia tujue tuko na jukumu kama viongozi kujenga taifa letu. As the man nation, na Mheshimiwa Rais ni kujulishe mimi ndio spokesman ya community hiyo. Na mimi ndio chairman wa Narok Kajiado Economic Block. Na kwa hivyo na hizo viraoni zote ni neema ya Mungu, hatuwezi kukosa kuungana na wewe katika ujenzi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tunakumbuka maneno ya kiongozi wetu hayati Mzee Moi kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Na kwa hivyo sasa tuko katika harakati ya ujenzi wa taifa, and we commit Your Excellency as the man nation kwamba tutaungana na Wakenya wenzetu, tutaungana na serikali yako, kwa pamoja tutafute suluhu za shida zinazokumba taifa letu. Kaudhi mbele oyudo ni kweth moro e boma mana nyuki obiro kod chenro mar yawo pach jopiny mar geng'o tiyo kod yath mamero ji miluongo ni ketamine, ma bende omi nying ledhi ni kete. Yangore ni yadhno mar kido mar ketamine odonjo e pach rawere mathoth, kendo sani itiyo kode e asasa e gwenge kaka Majengo kod Liki mayudore e Nanyuki. Bende gidwani sirikal ojiw gi lwedo mar keto kuonde ma irreser were ma ogole timbe tiyo gi yedhe makamago. Vijana wengi wanakunywa dawa, na ni kweli tunafaa tusaidiane vivi sisi wana youth, tuone vile tunaweza wasaidia waache kukunywa hii dawa. Because ni kusema ukweli, nimesikia kijana mwingine pale amesema bangi ni 50, kete ni 200. Vizuri kabisa, ni kweli. Lakini sasa vijana wengi ukienda sana sana kama hivi hata Riki, vijiji, Ukumbusho, unaona ndio wanaenda wanakunywa. Ni kweli. Sasa hii campaign, it is a very good campaign ya kete. Tuone kama at least tutasaidia vizazi vijazo. Kile ambacho ningetaka kuita vijana wetu kufanya ni kujiepusha na haya madawa, kwa sababu ujue ya kwamba wewe ukishavuta madawa ya kulevya kuna mambo mengi sana ambayo hayataweza utaweza kuyafanya katika maisha yako. Na jambo la kwanza tunasema ya kwamba vijana
ndio the future, the current and the future of this nation. The future of this nation ni vijana wetu, the future ya kanisa, the future ya viongozi wetu, lakini vijana wetu wakitumia madawa ya kulevya, hata hakuna future ya familia. Tunasema serikali na mkono mrefu. Serikali lazima ikuwe serious mambo ya madawa. Hapa madawa inauzwa hapa town, tunajua wenye wanauza madawa. Serikali inajua nani wanauza madawa. Kwa nini wasishike wale watu? Kwa sababu vijana wataendelea kutumia madawa kama serikali haitafunga hiyo pipeline ya kuleta madawa Laikipia. So nyakora magajonga ka yo ma dundo kapukadhi yo neno kuoro to modhuro nitiere kai Ramogi TV aneno malere kan kibonge ma wodege mkambare benda neno kacha Avril Avril wachoni happy new year James Opondo senior ja picha ilal manade Ramogi ler mami na Avril kani game rabuoro nyocha dhie yueyo matin ambe ayudi gimoro mam anyalo chamo amede godo teko makwa chako igani nyakora magojong twadhi kode mufululizo Ramogi TV Opondo an Moriz dianga wod kamgundo aneni kendo awinji gima akwayo ni warito neno romo majakaranda kama baba nitiere kik utamwa ratichwa mugi kaneno ka nitiere paro mogol kaluore kod somo mar junior secondary be chudo onge adier kanyo to pod chanda jogo oket chike masiro mano jopuonje dhogi lach ahinya kaluore gi CBC no an Rogers Osala kani Tokyo Kowino ahero nyakora magjongo yakao yo koduogo twadhi nyaka pewego maga tuke. Raundi atindi gotigara botaka imenya sai maiga ehosori enyira nainde embouke gima wa biore na sai mbia na chorete hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga kozimba ta getinya tiki kero masachi hoteli yeye na eraroti ombogo tabwatire baga itate muntagochi otaite somoni yaku asenge ntutata kitibosoku kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye ayo muntakoire kiaraiga engo kunere tengera ege teacher egosori enyeke gima yaruririko aseviu sasa bono. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Machiegni ewechego mag tuke gedo mar pewe manyien pachaka koro chungi bang' jatend migao mar weche tuke Ababu na Mwamba lero ni gedo